chenro maggi ne jopiny. Kawadhi nyime ni joneno mag yiero matie bwo riwruok mar European Union kata EU ochiwo ayanga lipot mar gewi moko kuom paro ma piny Kenya winjore okete tim tok yiero ma higa mar 2022 kod ikruok mar piny Kenya ne yiero mabiro. Kaka jafwambo marwa Ifinyakidi lero, lipodno yango ni nok mar omenda en achiel kuom gigo mathiro ahinya chenro mag IEBC moloyo to chiwo puonj ewi weche mag yiero kod telo. Tok yiero maduong' ma higa 2022, joneno mag yiero ma e bwo riwruok mar European Union notimo nonro kendo twak gi jokanyo e sectors mopogore opogore kama bang'e ne gichiwo pachgi ewi moko kuom lokruok ma piny Kenya winjore tim ma bedo gi yiero makare. E kinde mane gitwak gi jofwambo e magawa moro bore Nairobi, joneno go kotelnegi kod jakom Ivan Stefanek owacho ni gino mowinjore mipek ahinya en yiero jakom maduol mar IEBC kachiel kod commissioners. Priority of the recommendations is to appoint chairperson of IEBC. That's the key institution in this process, and currently we recognize that other processes depend on the appointment of people who should lead these institutions. Giyango bende ni ohinga maduong' mathiro yiero mag piny Kenya en omenda michwalo modeko ne duol mar IEBC. Gino mamono duol notayo chenro mage kaka owinjore ahinya to chiwo puonj ne oganda ewi yore mag goyo ombulu kod telo makare. I think this is funding, proper funding of independent institutions, and also securing that those institutions will do their job. We know that the courts have given the possibility now to the Independent Election Commission, when the Commission is elected, to regulate aspects of campaign finance. And there are also amendment bills before the National Assembly in relation to that. So that's something we're following closely, and it was a key recommendation. Ndikruok mar oganda mar yudo thuolo mar goyo ombulu ahinya to rawere. Bende en achiel kuom gigo ma giwacho ni piny owacho nyaka rangi kendo nyaka keto kenge mag neno ni rawere oyudo pande mekgi e kinde mowinjore. Young Kenyans have not attended elections because simply they have not received IDs, or for example they have not picked up the IDs at the relevant institutions. I hope that there is common understanding that this is also a very important issue to be solved. Government understands it, and there are some proposals to improve this situation. E kindego, gilero ni nitie dwaro mar keto parogo e tim mapiyo kaka achiel kuom yore mag neno ni yiero ma higa 2027 otim maonge pek moro amora. Recommendations that require legal reform, they need more time. And recommendations that require administrative actions, they do not need much time, but they need the Electoral Commission in place. So there is a strong connection between time available and when the next elections are. And it's not possible to prepare elections when they start to take it seriously in 27, but now it's time to do more. Magiduto, timore to kaput mochung'ne yiero jakom kod commissioners mag duol mar IEBC chamo muma machako tich ayanga kendo singo mar chwalo chenro no mapiyo. Ifinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Ifinyakidi kendo mane lipot matero wa yemo kuongo chenro en marang'ich welo. Anano ote kanyo Ramogi TV imore tiend thiring'inyi en gima ni duk kuyo bedgi josamo